Arwaki chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro momedo miye puonj mago makelo na dongruok kaka oganda lo. Ka medo ge ombaka gi oganda wa matiyo mateke weche mag ohala kod keto mwandu. Machiegni chenro ni nyinga Lydia Okeyo. E chenro makawuono nyakora magajiwa wamenyo ni ohala mar uso kendo ng'iewo lo. Ohala mambape lach kendo nitiere kod yuto mathoth. Kata kamano nitiere midhiero mabende nitiere ohala ni mikelo kod jogo ma ok jo adieri mantiere ohala ni. Nwagoyo mbagi moko moganda luo mago mosekale midhiero mikelo kod mibadhi mani ohala ni mar lo. Ma e kaka ne watwa kodgi. Lo en gima ber ka ng'ato bedo godo mondo mi ibed ng'ama wacho ni investor nyaka mwandu mongirore achiel kuom gin lo. So ka in gi lo moro tinyalo manyo gima inyalo timo, inyalo gero kar budho, inyalo gero kar dak, inyalo gero kar luoko gari depending gi kama idwa ng'ilo. Lo en asset maduong' to nikech jo black nosefwenyo ni en asset maduong'. Gidhi gidonje iye koro gine ma koro sani gi control. Gima kwongo ga wacho en ni nyiewo lo kokiriwo gi ng'at mar adek, gima luongo ni third party. Koro an kane amanyo lo mokwongo e ngimana to ng'ama chiegni koda nonyisowa ni lo nitiere kamoro Migori. Koro kaka nikech ne en ng'ama family member, koro we trusted. En nan koro ne miye pesa to tero. Ng'ama usonwa lo to wawuoyo kode e simu. Ndalo kadho itieko chudo, koro achiko Migori, nwadhi rango lo, tichopo tiyudo ka wuon lo kenie wuon lo. Lo is under leasing, gima luongo ni leasing. An gi experiences moko, no wach no chon ni joluo gen jok ma ok thor kao risks. But ananeno ni mondo mi abed ng'ama opogore gi jowa mamoko, mana kaka achiel kuom jowa mabende mamoko, nakao risk madhi anyiewo lo. Asenyiewo lo pe kuonde mopogore opogore Nairobi ka, asenyiewo lo dala mar Ngong, asenyiewo lo Kiserian, asenyiewo lo Athi River, asenyiewo lo Syokimau Katani, asenyiewo lo Eastlands, asenyiewo lo kuonde mopogore opogore. To ibiro ka moko kuomgi ni kod sigana moro mabiro mori. 2018 nagero ot moro Katani. Ot mabiro nochama milionde modhao, milion mokadho abich. And chieng' moro ka koro piny oduogo dhi ogwenyore, tiyudo ni kama nousni no ok en kama ne kare, jok mane ouse ka ne ok gin jok mane ler. Koro chuno mondo ot mane gero ni en koro en ot mimuko kato lobni ikawe miyo wegi. Natemo penjo here and there, amanyo jok malonye weche puodho, iluongo ni land surveyors, to kona ni ka onge agreement mora mora manundiko to ng'ato sign, pesi nonge kaka diduog. Ng'ama nokao pesa cha, kaka ose promise no boduoko ni pesi, in kori beta tirito chieng' noduok ni pesa. Koro pesa ni inyalo rito biriti, to kine. An kod osiepega moko ma bende ne wakao godo lo. Tanyalo wacho ni nyaka sama wuoye kodi ni en gi title deed, amba en gi title deed, to waonge gi lobego. Iwinjo nitie kaka joka dhi lose ma kata search gini magi kelo ni search mamargi magi mi allotment mamagi to gidhi piyo piyo gimi goodies ipango ni gino ma by the time otieko wuoyo wacho ni gini genuine. Sama wuoye kodi ni osiepna no nigi title deed mana kaka ambe an godo, ok ada luongo nyinge. To en wuod japuonj nigi title deed to onge gi lo. Iwinjo sama no muk oda mantie koja cha adhi anyiewo lo moro yo Syokimau, kintie but Weighing Bridge on the other side, on the left tok obit kanyo. Bende wachako gedo. In 2019 my birthday is on 28th. Nase ng'ado ndege mar China and gi ticket. So I was boarding this plane chieng' birthday na adhi China the shopping for interior make ot. Nasa ge budget na moro milionde ga moko modha wacho ni adhi anyiewo gi got abi week achiel kopok aidho ndege kadhi to igona simu, jiranda moro gona simu ni to ajo to kamigede gi kumodake bor manade na dak machiegni kabisa ni ringi bia nena ng'o e site.
tamuolo gari piyo ka renga dhi kago kona tacho kunga romo gi geche madongo meki polise kopang red line kadhi e lopwano tacho ai ang'o matimore ka kumai maber anyalo wacho ni kumai maber nikech I had not spent a lot nase mana olo slab atingo walling mar first floor then I olo shutter mar first floor koro rito 21 days mondo ototuo 1 week ka otosetuo 1 week kende to kadhi e puodho tayudo ka kacha ni muko mabe achiel kuom kata mana TV wage nolando dhano nowito mwandu mano ni ndagawa potabas na wacho ni mwandu magayoi ng'ato yudo ka jok mabeto setieko udi gita tenga cha biro pamot kama to moni ywak nyithindo ywak tewito gigi to be time onge momi mondo igol godo gigi an onge kumonya dhi donje because kare lobni nentiere e court the case won lo owen sako mano uso nwa lo lal it turns out ni ok gin legitimate koro gin mibadhi moko matindo ma jo black gi okete jowa kise winjo ni lo ntie kamoro tise idwaro lopno the first thing mitimo idhi timo gimoluongo ni land search idhi ka land registry ka land search kanyo ok en pesa mang'eny en pesa matin to ng'ama dwa uso ni lono bro mi namba nikech lo ka lo e Kenya ka nigi namba mare odhi mi namba mar lobno tidhi go ka land registry itimo gimiluongo ni search ni dhi golo ni lobno nying mar ng'ama the rightful owner mar lobno koro kiyudo ka en ng'ama ne uso ni chai ma nyinge owuok e search maning'e ni deal gi gimwaluongo ni direct transfer to kiyudo ka ng'ama ne uso ni cha lobno be onge nyinge koro kanyo kendo nyaki ibed very keen nikech koro idhi involve gimwaluongo ni subdivisions kod succession nikech ka en subdivision idhi yudo ni maybe lobni ni e nying kwaro meaning ni nyaka woge nying kwaro cha odonje nying baba ikobi kuom nying nyathi ma koro uso nini ama ng'ama koro uso nino to koro magi te gi involve pesa chiemo anyiewo plot moro to okawo dweche moko 3-4 to kadhi chako gedo tayudo ka ng'ato gedo kanyo tapenjo ng'ama omiya lo ni to dong' ni isemiya ka ma koro ng'ani gedo ni mano kare wama ng'ano ged kanyo adhi miyi kamoro iwinjo to kawi ka oteri kamoro ni koro inged ka kanyo bende kisedhi mitimo survey mipenjo jirende nyisi ni mano kar ng'ani itasako ji winjore gima ng'ani wacho chal gi gima ng'acha wacho gi winjore ma ji ong'ere koro kanyo be kaseolo kiri na moro chako gedo to wuon kanyo bo chako biro baba ma kara ka ok inyal gede wuog ka tichako igolo kara koro baba koro gima tim nyien bose biro gine ka kodwok na pesa adhi anyiew lo kata thurwa koyugi iwinjo ni kik iluor pesa ni isemiya ng'ama ng'ata wateri kamoro koro chako iteri kamoro ni idhi chako igedo kacha kiomo ni gedo ni wuon kanyo bo chako wuok iwinjo an gi story ma nitie chieng' moro ma bende ng'ato lala kamano ero morunda e plot madhi 10 gikone end up ne plot onge lo konyiew ber ka bedo ka unyiew gi ji ariyo baba gi mama keturu nyinge mar baba gi mama ka baba emonyiew lo we baba oket nyinge e lobno tende sembe kaluo kocha be yudo ni tinde tho kawo ji ng'ato tho nying lob nen mar owadgi yudo ni koro imayo dhako puodho kaka dwa prove ni ma nen mar chuore be onge koro lo kisebedo go los lo obetie nyingi to ken lo midakie ni dala we lo obete nying baba lo bete nying baba nikech ben security mer nyithindo gimomiyo lo beto nying baba kapo no nindo nyithindo gi podi nigi dala to ka lopni odonge nying mama okawacho marach ng'eny mon uso lo kose use nyithindo gi dong' nang'o Nyakora Mugajwa pono ni ntiere kod dwaro madonje ohala ne ere gigo manyaka itim to ere berne bende pono ni ntiere kod lo midwaro uso ere chenro makare manyaka ilumana ni use yo makare kendo e nengo mawinjore
Ka ng'ato dwa venture into land business, first of all, nyaka o register company, board company certificate. Kose do company certificate to koro the register the land agency. Ma bro me certificate mo practice godo sell and processes make land. Some little capital, at least you have to have establishment ma UDA. So also you'll also need some capital also to run the affairs of daily business, podimanyo sales and imanyo buyers. Samong iusolo nitiere jang'iewo lo. Koro ji ariyo gi gin stakeholders moningo bed gi ng'eyo matut e yo miluwo ka ng'ato dwaro yudo kata ng'iewo lo. Inyalo usni lo man kod gowi kata gimiluongo ni encumbrance. Koro samidhi kuom wakili ubedo kode piny to ubiro winjoru ni adwaro ng'iewo lo machal kama. To then penjo mokwongo ni bende in gi title. Bende ng'ama uso ni lobni nigi title koso en nying ng'ama otho. Ka en gi title, chenro mar ariyo ni title ni en ye nying ng'at ma nyinge ni title ni bende e wuon lo. Mondo ng'ato us lope nyako mokwongo them as a family, or him as his spouse, or him with the people that are concerned, they have to agree upon themselves. Kagisa agree nigido usolo, the next procedure is nige rank documentations meklono and right. Are they selling it as a subdivision, or they are selling it as succession, or it's a direct transfer? To kagi winjire as a family, they need to have an agreement magendiko either ka chief or gidika lawyer to give winjire okay, upon sale of this particular property ngano shares what they divide na nige winjiro kuna madhina lokelo process ma koro gik moko bedo altered, but ngato kadwa uso lope ka keto documents moikre to owacho ni koro giwinjire as a family. Now after that giving direct agreement kagendeko ka they don't trust each other, but I may advise that people should have agreement monday kada kwa chief or ka lawyer get families base moko ka jidwa uso to jit morte ka kine pesa donjo to koro there's a lot of your work. Koro ka gise winjire is when either they can sell it directly to ngat mano approach gidwa nyiew lopgi, or they can put it to an agency, or giwacho gata ngat miwacho ma iluongo ni broker mondo omane gi buyer. From there ka giseyudo the buyer, agreements inyalo tim kendo ka lawyer mondo giwinjire upon the payment plan ma gidwa bedo godo a purchase man a particular land. Thoth oganda man kod dwaro mar ng'iewo lo osekalo midhiero mopogore opogore. Wawinjie koya kuom jolony e wi yore minyang'iewo golo e yo makare maneno ni ing'iewo lo maonge mibadhi e iye. King'iyo chike mag Kenya, ntiere Law of Contract Act Section 3 kachiel kod Section 38 mag Land Act. Wacho ni contract mora mora mar lo na machielo nyaka bed ni ondike, nyaka goye signature gi jang'iewo gi jauso, kasto namba 4 nyaka timre nade, nyaka bed gi joneno ariyo ma wacho ni nantiere kane ng'ane donje winjruok ni, kendo genso gimbe gitimore nade, gigol wetgi kaka chik wacho. To gi kaka onego bed ni titimo gimoro ni search ka office mar lands office mar weche lo nitie Kisumu kae, kuom lopewa man Kisumu kae. Idhi kanyo tidhi ng'eyo ler mar lo ka lo nigi record mare. Koro ing'eyo lerne ni kapok anyiewo to lerne chal nade, wuon lo en ng'a kapok ichako nyiepo. Koro komiyi kipande mare ni lobni mara ma title mara, to kidhi ka land sitimo gimini search en manyo gi dholuo. Idhi many record, nito record ni wachang'o. Koseyudo to certificate no ema koro itiyo godo mondo inyiew lo. Right procedure man nyiewo lo, ng'ama dwa nyiewo lo mokwongo en ni nyaka okete pache ni lo madwa nyiewo ni adwa nyiewe location mane, tan gi budget marom nadi, to size mane madwa nyiewo. Mar ariyo, samo oyudo kta lo modwa nyiewo no, odhi to timo physical identification ni lo nitie. Kosetimo physical identification to koro akochako procedure mek nyiewo map to timo search.
map onyiewo mondo ka gibodhi gi surveyor kosetimo search bong'e ni lobro nie nying ng'at mowacho ni en godo no to timo search motimo search mawuok nyaka gi certified copy of the green card mondo ng'e the history mar lobno ni nowuok kuom ng'ano to dhi kuom ng'ano. Alafu koro ka gidhi e lo kacha to gidhi gi surveyor to surveyor pimo to lo miuso ni en size ni to utimo boundary identification to irango ni to lobni nitie dispute nikech sama idhi kata team survey to nyaka ng'is the neighboring land ni dhi team survey mondo process obed kik bed gi ywaruok bang'e. Koro ka gik moko teler koro ka gidhi ka wakili to gindiko agreement ni one wasewinjire ni wadwa nyiewo lobni to winjire press ma kama tadwa chule kamae kama nakitimo. Ponono ne yudori e lwet jomibadhi. Ere gima owinjore itim? To ere gima chike ma pacho ka wacho kotenre kod weche mag lowo? Ndalo machon wawach ni higni 10 mokadho ne weche ok ne richo. To abang'e nitiere jomibadhi ma owuok. En jamibadhi to bende en jakuo. Kech en mibadhi no ena kuo. To giwinjore gi jok moko matiyo e office mar law ma Kisumu ilo ne lands office. Jok mane e lands office winjore gi jomibadhi gi. To gidhi loko record. Ka gise loko record mar law ka law nitie gimoni green card. En moting'o record mar law. Green card ni gi dholuo green en ang'ocha. Green en majan. En card ma majan kata kidhi kalant ibro nene ko majan. En moting'o record duto mar law. To gidhi magilok green card gi e apanda ma kata seche moko jatende gi ok ong'eyo. Ka giseloko ka law koro ne nie nyinga to Alan koro gidhi loko giwacho ni na uso ne Alan. Koro Alan dhi to koro nyalo giseloko record no giketo kagima entry ni ne Alan onyewe tarik makama. Koro Alan in koseket gine nyingi tin kore dhi uso. To ng'at manonyiewo mokwongo to pod nigi title mare. 2010 constitution gi amendments ma nyicha otim after 2017 parliament nyiribe kasani ipogo lope to gibende they have to be involved to kipogo to be ipogo negi unless ng'ato wacho ni en okodwa owene owetene oro owene jodalo tima kadwaro but nyiribe gin joma sani e chik oyie negi mondo gibende kendo chik dwaro ni gibende imegi portion of land kata ka ancestral. Kapo ni kata itimo agreement no to gibete to submitting agreement as a buyer or as a seller you ensure ni submitting agreement your signature or your thumbprint mitiyo godo no is appearing in every page of the agreement just to safeguard that all the pages are secured. Mangato ok nyal wacho ni no osone gimoro in between nikech seche moko nyalo yudo ka page moro obedo included mano ok nikete nyingi ka ni sign mana one page at the back. Thothne gichopo ga e court. Ka gichopo e court seche moko yudo ka ng'ato donjo nigi wach mar trespass. Sama gichopo e court wang'iyo matut, wang'iyo the history of this property, ng'ama ne title omi to ere kaka title ni ne ogwenye. Nikech kisomo section 25-26 mag Land Registrations Act wacho ni title kose mi ng'ato en a conclusive proof, en ranyisi makende ni ma lup ng'atni kata lup manyinge ni title. Nyakoro Mgajuang wakawo yo machuok e chenro ni mar ohala gi mwandu to kawaduogo wamenyo ni ja ohala wa mar juma kikidhi mabor. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaji. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Ay.
Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion $490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoromoga jiwang'e chendoni en moro mara ni podi kete mana ka chendoni mihero mar ohala gi mwandu e wang' jowi mari mar Ramogi TV. E kar dak ma Kibra, waromo kod nyaluo matiyo matek e sekta maloso lewni. Ohala mosetimo kuom higni buora. Kokalo kuom ohala ni, sebedo kod nyalo mar pidho familia mare, puonjo nyithinde, kachiel kod chopo dwache mapile mag ngima. Nyakoromoga jiwang', Dolphin Adhiambo Mganga en ja ohalawa mar juma. Na chako twengo mos e ot from 2007 koro atwengo mos e ot, achako yudo customers, lakini oda no biro mo wang' te 2011 gi cherende go glep customers gi gimoro amora gi pes mon na kano mia gi matino tindo gi mar dwe tamiyo gi koro mago te no dhi wang' e ot. Kore ka wiya no yepo kuom advice mana yudo woko koni, pesa ok kan ga yot, tich bende ok tiga yot, dwar kibanda moro itiye. Koro na woko ma dwaro kibanda e Dhorer mwalo piny ka. Natiyo e Dhorer, atiyo e Dhorer higni 3 lakini nok yot. Atiyo to kochopo dhiambo tating'o machine, ating'o nyathi e dieng'eya tadoko machine e ot, nikech kiwawe kanyo tikwalo. Koro chieng' moro bimo kwal ne en 23rd wiok bro wilgo ka koro Christmas chiegni. Koro lepwa mama ne ng'eny sana e stall mara. Customers no biro moyanya, wang'e ufunde mago koro iseuso gika, koro irendri kae, moko dhiro wiya but chunya no okotho. Koro pencil ni timo nade? Koro pencil ni agoro go design. Akawo book tanote go kaka customer dwaro gimoro. Koro book ni amikete design. Anote kaka tarik 10. Koro nyaka ket piny tarik 10. Mae round mar wiye 21.5 ni mano round mar wiye. Okakwa ng'ama dichuo chiemo an. Kato wuok okinyi ko onge sling, anagone mana Nyasaye otelni. Koduogo bende okapenje ni wuotho nang'o. Ka en godo to miya, ko onge go taka pesa matiyo ni to wachamo. Nyithindo dhi school, nyithindo rwakre. Nyithinda te rwakore ko ai tijani. Rwako wuoche nyaka law ko ai tijani. Wadak, wachulo rent mar 15,000 ko ai tijwani. Kae ema koro yuto marwa nitie, geno nan kuro. Koro kuom mine ma idols, nitie mine moko dhi school kaka an, kata modhi school to pod onge gima gitimo. Kik gicha tich en tich. Twengo ni 100 pesa. Oketa an kaka an ni.
kik gicha tich. Woga woko. Tim mari matin kata kokidwer tweng'o. Us kata lodhi moro. Ng'ama dhako ber kayudo pesane. Won mosofuke chunye ng'ich. Be kata dekre mang'eny okumaki, kiondko okumaki, tuo pressure okumaki nikech in ng'ama mulo pesane. Mapiyo piyo nyakora mga juang ateri nyake chirni mapachoka mondo warangie be chiemo mopogore opogore. Mae makelo e giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mara ni medo yudo puonjruok makare kotenre gi mago mwamenyo ni chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudi koda kendo juma manyien e seche makama. Mondo med goyo mbaka mago makelo na dongruok kaka oganda luo. Oriti Masani nyinga Lydia Okeyo.